Mwalimu Peter Orero, nyoro ne intiere e od bura. Kendo mondo mari kar kanyo, tipo mamaki kapok twako chakre, kamili biro kao kom, usedhi uchopo kama untiere. Odiochieng' manyoro obedo maliet kata mamete yo machalade, kinde mane intiere e iye kanyo mokwongo e paro mar lwenje. Jogo mathoth gi jogo manok. Abani ok ne en sinema kaka ji wachono. To ne watemo mana luwore gi chik kaka kot nowachonwa. Nikech kot doho mar Kenya ka nowacho ni Azimio ema majority. Tiende ni wan mang'eny moloyo jo Kenya Kwanza e yot. To kes ni ng'enyi ni watere mana kane watimo yiero kane wadonje parliament. To budha ahinya mokawo karibu higni 2.5 korko biro. To kobiro gimaduong' makwongo wacho ni speaker owinjo webedo jakom mar Ford Kenya mondo obed ng'at ma onge gi ubaguzi. Koro ng'eni wach ni kane wadhi yawo parliament, wan kaka jo Azimio nyaka ne wariw wiwa mokwongo. Mwane ni to kwa donje parliament, ere gima wanyalo timo momiyo wadhi wayie gi chik mane kot wacho ni. Koro ing'eni nitie kudhi e lweny to nitie strategies manyaka ubedgo, mpango manyaka ubedgo. Koro wan kaka jo Azimio nwaneno ni ka jogi pok obiro to wakwongo wadhi wabede kombe. En mbaka mano go kapok uchopo e od bura. Koso no poro aparo ukwongo ne gichopo. Koro pore mano mbaka mane wakwongo goyo. Ma nadhi akoga chunjo emane kom mar majority whip karito jatendwa mondo bi. Ing'enyi parliament kacha ni wan gi moro ni ranking. Koro joma highly rank kaka Mili ma jatendwa gin gibiro bang'e. To wan ng'enyi wan jo ma jo awiye wang' ne kwa donjo. Koro ikwongi oro ni une ma kwongo udhi hotel kacha. Udhi umak kom. Koro wane mane wakwongo wadhi wamako kombe. Kwa rito ni jotendwa mondo donji. Omiyo nyoro ne wadhi korwa kaka ne do wacho wabedo kor majority. Nyaka twak orumo. Omiyo kaka ne luore mokwongo Mili kaka whip en manyaka owachi gima doho wacho. Omiyo nokone wetangula ni kot owacho ni mondo kik kapok o implement decision mane kot go to onge kaka onyalo dhi mbele gi business mar ot. Omiyo Mili nowacho maber ni winjo obed nogwe tao. Kata mar ariyo nowacho ni wan koro Junet obed majority, Mbui obed deputy mare mondo wabed ni wane mwapango kaka chike kaka dwaro mar parliament. Kamano. Mana